Nairobi. Ringre ji ang'wen manyo wito ngimagi bang' yamo mapek tuomo yie mane giidho e gwenge mag Nyatike, kaunti ma Migori oseyudi. Menyo to pod dhi nyime ne ringre achiel. Jafwambo marwa ma Migori George Juma leronwa mathoth ewi masira ma otimo nam Lolwe. Wuodhno mano chakre dho wadhno mar kawo kar sa abiriyo mar odiechieng' ka ochomo dho wadhno mar Aneko ne olokore masira kane oromo sa 10 mar midhiambo. Yieni mano ting'o kwan ji maromo 8 ne apaka mager ogo e nam Lolwe ka ochiegni go e dho wadhno mar Aneko kendo weka kwan ji maromo 5 ne owito ngimagi. Achiel kuom mine mothogo jaoda nitie, waneno ka ji ringo biro koni. Nyo mine moko morwako uniform, koro wawacho ni ibini poni amemba gi moro mes, koro gibiro peyo. Wawinjo ka jomoko wacho ni joge doni e motho. Kono wakaw yedhi matindo gi miluongo ni jwenge emane waringo go kanyo. Wane yie ji 8 to yamo manyo pukowa. Manyo dong bang'ogi ka koro tero ng'ani mondo wedu waomgi to kwachopo kuma mondo wamake kama to onyiso ni aol an koradhe. Machielo bende kwadogo nyiso ni makubeno mondo mi waudu waresi. Kuom chopo kuome to nyiso ni aol an koradhe. Rose Nyerere, Mary Andai, Rosa Nyango, Mary Odhiambo, kaachiel kod Morris Juma ne ngimagi chot e masirani. Ji mamoko 3 mabende ne nitiere yieno to ne oresi, kaachiel kuomgi en miyo bende nyaka sani kopo dhi nyime kod yudo thieth. Jomoko notemo konyore to joma mine joma ng'aw no ginyal konyore nikech gicha nobwogogi. Koro mine notho kanyo 4 gi dichuo achiel. Koro kapok otieko 2 days to wasetemo mwayudo ji 4, ng'at achiel ma pod odong' ma pod nyaka sani pod wan e program mar manye. Jolupo e dho wadhno mane kowacho ni chenro mar reso jogi mane nitiere yieno mane okelo tho ok nobedo mayot nikech onge mar yiedhi matiyo kod injini mane nyalo konyogi. Yie wan go to machine onge mamarwa maka gimoro timore makamano to wakawe immediately. No akwayo county government mondo konywa gi machine. In case ni ajali aina no yudore, wanyalo ng'e mapiyo waringo wakonyo jowa moyudo ajali. Wan kata wan wuon kaka ne wanyalo gi kanyo na tek kaluwore gi yamo mana ywak ka masin onge. E koro kilio wa maduong' en ni waonge gi masinde mwanyalo riembo go yiedhi ma wan godo. Manyalo konyo accident. E kinde mar seche 24 bang' masira ne timore kendo kelo tho, onge apisas moro amora mar Kenya Coast Guard kata mar kaunti mane ochopo kama masira ne otimore mondo koro chiw kony. Jolupo oseyo piny owacho kuom rem e chiwo kony mapiyo madwarore e sama midhiero timore. Nwatemo gi wan kaka joma nyalo bet ni nyalo konyo jogi. Nwatemo kijende 2 gi ji 4. Wanyalo kwayo sirikal kanyalo konyowa asa beaches ma county wa Migori ka waonge gi engine mane center maka gima otimo to wanyalo gocho ne immediately to ringo to rescue life. Oyangore ni moko kuom jogo eko mane owito ngimagi e masirani ne onge kod jaket ma ong'ere kaka life saving jacket ka jolupo bende ywak ni thothgi onge kod jaketegi. Luwore kod yuto moyudo kanyo en yuto matin. Mok nyal kelo pesa manyal dhi nyiewo kod life jacket. Wan gi jackets 40 life saver jackets ma almost jolupo 360 e beach Makau pod onge life saver jackets. Masira makamayo biro e kindeno mabende chenro mar manyo ringre mar miyo ma jahigni 42 mane owito ngimane e aorano mar Migori e gwego mag Osiri tarik 3 mar dweni pod dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mag od bura noyudo ng'ikruok kawuono bang' jo od bura